waboro ng'ato mondo bi ong'iyane nikech ng'ama ndiko sani ng'ato nyaka ong'i ID. Nyathi ng'ama indike odi nyaka ing'i ni be en gi ID, okel ni ID mondo i confirm ni en jahigni 18. Koro miyo wabo penjo nyathino mondo miwa ID. Ko onge gi ID to wang'e ni mano en ng'ama tin. Omiyo ok onego ndike. Nitie gimoro be miluongo ni sexual exploitation. Sana nitiere e clubs ma wan go kata Nairobi kata kamoro amora. Ng'ato nyocha onyisa information mabe adwa wacho ni Kondele kanyo nitiere kamoro kanyo ma famous ma kendo adwa nyisogi ni gin e watch list wa kendo nitie gima achiegni timo Kondele kanyo jok ma wuothe gitimo Kondele clubs ni clubs iyudo ka ng'ato kawo nyathi matin nyathi matin ni gidhi nindo gi nyithindo matindo. Omiyo ka ing'e ni deal gi nyathi to nyathi ng'ama onge ID kik ibukri ni nindo gi ng'ama ing'e ni ok en onge ID. Ka wayudo ni ng'ato kawo nyathi matin gimiluongo ni sexual exploitation nikech samoro nyithindo samoro gineno ni beche yot jomadongo ing'e ni nitie gimoro e Kenya ka gimiluongo ni commercial sex working to commercial sex working en gima samoro ji ok wache adarani kamae ji temo pande tinyayudo ka jomoko samoro kawo nyathi matin. Omiyo en gima investigation watimo to adwa wacho ni ka wayudo ng'ata ma omako nyathi matin monego beni dhi skul to godhiambo ka ikawo nyathini idonjogo kamoro sana kuonde mantie clubs gi wabo mako ji ailago kendo wakwayo jopiny ni